ni obiro kedo kod achudhe kaka dwarore. Kana loso e kaunti ma Vihiga, Duale golo siem mager ne jokan mwandu mitudo gi kuo mar omenda ka olero ni osechiwo nyinge achudhe go ne okwach kich. Kamano bende jatend migao no wacho ni ng'eny ji goyo koko e mbui to gionge ng'eyo makare kaka SHA tiyo. Osingo ni ute thieth duto ma SHA ni kod gopegi biro yudo chudo mana tok chiwo bok kendo puodh gope ma kamago. Yes. On this matter of cleaning the health sector and bringing reforms, the people who brought down NHIF, you better look for another business. It's not available. SHA is not available. As long as the doctors in our country are very happy. I have solved all the disputes in the health sector. Raia wamefurahi. Wananchi wamefurahi. Wale hawajafurahi ni makatels. Na muliona files zao zingine nusu 80 files nimepatia. Unajua mimi si askari. Nimepatia DCI na nimepatia IG. Jodak mama ili tatu e